Ni mondo kaka ne jatend piny osekete, adwa ni mondo ka osetiek wach mar cabinet secretaries, wadhi e migepe mamoko mondo wang'i changes minyalo tim. Kaka nwachako kwa discuss ka, ne wawacho wach mar accountability. Nitiere problem machalo kama e migepe mopogore opogore. Ma wadhi nyaka piny nyaka sirikal mar county. Wadwa ni mondo sirikal mar counties obed accountable for resources tema biro piny. To accountability ni biro nikech ido ka counties wa nitiere resources mang'eny ma bedo misappropriated. Koro resources gi onego bed ni gibedo accounted for. Ka nitiere iyudo ka seche moko governor onyiewo soda crate $1.3. Koro iyudo ka gik machalo kamagi ema pod miyo jopiny bedo gi kuye chunygi. Ni walos pomalo to piny to kwaloko. Koro agombo ni gik matimo lokruok matimoregi otimre atima nyaka piny mondo wayud gik mamoko. Namba 2 agombo ni mondo awach ni jowa moyier machalo kaka Mbadi wadwa ni mondo ukel development e piny ne japiny ne jaluo nikech gigi omiu ni mondo wakony go jopiny kony go jopiny. Koro wadwaro ni yore machalo kaka Maya Sori nyaka Mbita ing'i maber mondo bi wantiere gi resources ma kata governors osebedo ka temo push gigi wadwa ni mondo tim ang'on obed pushed mondo wayud lokruok kaluwore gi positions moyudogi. Agonero kamana enya Chris Ojode kumbedo godo bendo kunyuma kono mashima peta masaro wach mare mugi kote me kibende chaka gima ne